Kichiko iti e joma wuoyogo, joma onyono piny nyaka tim zoning. Gin joma pok noriednegi e nomination. Pok nogonegi kura e nomination level. Ni koro igoni kura e ODM mondo iyomb ja ODM wadu eka idhi ichung'. Mago e joma go koko kamano. Nikech koro gin kiye. Ng'ama nyicha mako ba miyogi otiko to chako ting'o badgi malo mawach ni mae ng'ama namiyo otiko gona ane uru kura. Koro onge. Koro kihondko omakogi ni to wadhi dok e bunge nang'o? Gima dang' duokwa bunge en ni kowe ni onge party moro amora maduong' mochungo ng'ato ma wan e ODM ka kende mwachungo eka wabiro dok. To gibe ma gitemo pango leadership mar ODM sani mondo otiko obi odonj e lwetgi kato giyudo ka onge ng'amo ochung' kodgi. Ma e chandruok. To gimomiyo ma ok nyal bedo gima ber. Ogandana mar Luo ni miketo gi wach mar zoning ni en ema notho e ndara ka kwamanyo multi-party. En ema ne rembe oringo e mtaro kwamanyo multi-party. Nang'o? Nikech ne en pachwa kaka oganda Luo ni multi-party ni ema biro miyo ji ariyo ma pachgi opogore kisiasa piem kaeto jopiny yiero ng'ama ber mowinjore. Nikech ng'ato nyalo loso party ne ma party ne bed popular. Koro kawo mana osiepene mokete tomiyo otiko, tiko ni zoning to gidhi. Omiyo mondo wabed maber e piem ma jopiny yiere ng'ama owinjore, nyaka ji piem apiema te, ng'ato biro gi pache mar PDP, ng'ato biro gi pache mar UDA, ng'ato kelo mare mar ODM no. Nikech ODM ni be eminyisowa ni en e party maduong' e Afrika ka chakre River Limpopo nyaka ichop Sahara. Kare Limpopo ni en mana River Nyando. Wawinjre uru ni kiwacho ni ODM ema oingo party te Kenya ka, chakre Vanga nyaka Todonyang'. Todonyang' ni endi en mana Muhuru ka. Wawinjre ni ka party ni duong', ka en ema en popular, to piem to luoro nang'o? To bende, ok wadhi bedo gi ber ka wan e broad based to president mar broad based to yombi. Mano to broad based dhi konyowa gang'o? Nyaka wan be wati matek mondo president wa mar broad based ni oyombi. Eka koro joma oyier oyier, to joma idhi yier e migepe be oyier, to dongruok mane biro ni be dhi nyime kabiro. To jogi ng'e ni galawa gin gima gidwaro ni yiergi. Emomiyo gikelo zoning. To koseyiergi to kata koro president ok omakogi. Duond bura mari mar UDA motelni kata kod jatend piny Kenya William Ruto ok lose wach zoning ni ahinya be ok uda duokri gu jo ODM unene ka small talk en gima tin mok uda ok uda lose to mako mach ahinya kaluo e county miwuoke mokwongo mar Homa Bay to koro emoliete mohingo kata counties mamoko kaluo ng'o mok uda mule. President Ruto ok nyal wuoyo e zoning nikech en zoning no ok affect. Joma zoning affect gin ordinary members of UDA madhi chung' kata ok dhi chung' kaluwore ka debate mar zoning odhi. Gin e joma nyalo wuoyo e gino. To joma iwinjo wuoyo e wach zoning ka e ODM kata ka e UDA gin e joma ka koro oket ni nitie zoning to moko dhi dhi Nyalodia to moko dhi dong' ma kata chung' ok chung'. Emomiyo gin ema nyaka giwuoye. President ok dang' dolre, nodondore e national level kendo chak oduogo dondore e gimoro mathin ei ODM ka. Iwinjo kowacho kanyo ni mano mana ywaruok man ei broad base. Koro wegi aweya giyware chieng' moro kogik to ji biro bedo piny to wanyisogi ni ng'eyo gimomiyo zoning ok nyal tiyo. Nyicha uneno ka wayiero Kasipul. To Kasipul ka 40, 55% nogocho ne ODM. 45% ne ok ogocho ne ODM. Kukelo zoning 45% gi to watero kanye? To 45% gi biro wacho ni ooyo wan koro wan waonge candidate. Waninda ninda wabwa winj duoko. To 55% ka be biro wacho ni ooyo wan ng'atwa osedhi. Wabed abeda odhi dhi. Kaeto ang' iyudo ka constituency machalo kamano out of 100% votes president owuok gi 33. Ere kaka koro dhi yombo joma gwengegi ne onge zoning ji ogo kura nyaka Rong'ondi oom e osiptende joma tuo ogol Rigathi nonyisi ni ne gigolo nyaka ji e jela nyaka e sel gitero dhi go kura ne Kibaki. Iti galori ka in e din migali ilemo e din mok ter ji e polo. Omiyo waikre aika ni piem to nyaka ji piem to bende ka koro tek to ji obed gi joint nomination. Erokamano. Awinjore pach Simeon Ogonda. Ineno yo machalre. ODM dwaro ang'o kaluwore gi gima jatend piny Kenya bende wacho kar ka Kenya nono? ODM mana kaka mwalimu owacho, nyithi kiye ng'eny e ODM.